iga ka iga mabiro ne jowa mani piny koni mondo mi wanyal bede ni okwahinyore ahinya ka chwal mar kor lwasi olokore. Lakini yudo ka igni 15 mokalo no pok gibet ka gichopo kata bilion 100 no. Lakini koro kano chopo sani to nego bed ni koro wachakwa pange ni ere kaka wanyalo dhi mbele nikech bilion 100 ni be koro kano pange igni 15 mokalo gik moko oselokore ma bilion 100 ni be koro ok kony okoromo kata ochopo ni ok gichopie. Koro wachakwa dhi wabet wang'ini koro wanyalo dwaro en adi manyalo romo. Koro nwa wacho ni onego bed ni en trillion achiel kod 0.3 okay. Monego bed ni koro wayudo ma koro bedo onego bed ni gikonyogo jogo ma pod nitiere e pinje ma pod odong' chien mabe mahinyore ahinya ko wach mar chal mar kor lwasi gina jok makang obedo nitiere oulamno kata ka flood ma koro koth biro medore ahinya wane mwahinyore. Kopo ni nitiere oro ahinya wane mwahinyore. Ere kaka wanyalo konyore. Koro watemo wuoyo lakini trillion 1.3 wadwaro chato pok nwachopo. Give me pesa di kata gisingo chiwo pesa di. Wachopo 300 billion. 300 billion. Billion 100 ma wachope kawuono ni to pod ne ji ok owinjore. Ji ne dwaro ni gino chope kata bilion 500 bas. Koro kochopo kawuono ni gini nonego bed ni ne rumo nyoro to nikech ywaruok pod ne ji dhi mbele jomoko iyudo kosewuok oduogo miechgi jomoko pod ni kacha koro kawuono ni eri jomoko no owuok oko meeting ne gi storm out giwacho ni gin ok ginyadhi